Machiegni kendo wadhi nyime jata tije mar riwruok maok mar piny owacho Mashofko Kennedy Odede olombo josiasa mondo omi onywak lwedo kod riwruoge maok mag piny owacho mako bad rowere mapod ngimagi ogo tach e dhier. Odede ne mane lose nyasi makelo kanyakla apisas mopogore opogore mag piny owacho e kar dak ma Embakasi Nairobi e kinde nyasi machiwo basari ne rowere okoni chopo kare lek mar golo Kenya dhier nyaka ket rowere e lai manyime. Oyangore mapod nitiere kind rowere kama oriwo tiegogi e lony mar tije lwedo kod loso tije matindo tindo manyalo resogi e pacho ka mangima. Ma bende biro kinde ma piny owacho kalo kuom bengi mar piny mangima dhi nyime kod tiego rowere lony mag tije lwedo mopogore opogore. But what I care about is what are you doing to the community? Kama ulikuwa naishi Mathare, kama ulikuwa naishi Kibera, na sasa Mungu amekubariki, unataka nini? Unataka tu kuwa mwanasiasa? Hiyo ndio unataka? Ama unataka kutumia ile baraka zako za Mungu amekupatia kusaidia wengine, kusaidia wajane? Over 2,000 youths have been trained on advocacy. I am very tupige makofi kwa vijana. Transformation agenda hii yote unatuletea, tunaona tunafurahi kuwa unafanya kazi in alignment with the government. Vision 2030, which is the development blueprint. Tunaona yale maendeleo unatuletea hapa, unasaidia sana hata serikali.